Wewe kwara mugiro kama nje kukutana mugi TV ka unesa wangsae chenro marwa mar duol mayo kele kidienjare mokuongo wangiso weche mosebedo katimore pacho ka ndi mar ariyo wadhi go mbaka kumba mar shao chakore ayanga kawuono ngikruok to ne nitiere kuonde mopogore lakini wabro winjane kuom jolony ni ten wach mane. Dr. Dennis Miskela bro biro ka ndi jalup jagoro mar KMPDU be ko nogo mbaka ka ndi gi Ruth e benj laktar dakika matin mokalo sani kurango uwe wach mar sha. Dr. Gregory Ganda en jatend migawo mar thieth e Kisumu County en obro wuoyo kode kene studio ma Kisumu mondo winje ni to chenro no bedo nade kawuono. Wantiere ka gi Elizabeth Otieno Nyarugenya kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakachi dendo Ombija taya nyakwar guo kocha pesa magi weche manyien ma wango. We are not dealing with an ordinary matter. We are not dealing with an ordinary man. We are dealing with a black man with a very black heart. We want those 291 members of parliament to turn up here the day of voting, Mr. Speaker, without missing any one of them, Mr. Speaker. Giko ne opedhi od bura paro mar techo oko e PC jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ka itude kod ketho kidienje 10. Gimomiyo pok register new system en ni nitie gimoro ma sirikal wuondowa. Gini podi bro mana kwalwa. Sirikal oloro ayanga okumba mar thieth mar NHIF ka sani mar SHA emochako tich jopiny to yudo ng'ikruok e odiechieng' mokwongo. Not all partners manyocha support HIV koro nyalo support fully. Momiyo dwarore ni program koro okaw gi the county government. Joked kod landruok kute mag ayaki dwaro ni sirikal oket omenda moromo e jiwo lwenj kedo gi midekre no. Ero kamano kuketera Mugi TV ka wachaka ni weche manyien ni giko ne to ne opedhi od bura paro mar thicho ketelo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Jo od bura ma Kibwezi West mluongo ni Mwenge Mutuse emano pedho paro no ko lero ni ketho mo itudo godo Gachagua thoth mokala par. Jo od bura 291 nyusi keto kok gie paro no kendo kalo kwan ma dwarore mar jo od bura 117. Jo od bura kwayo mondo medgi arita e kinde magitwak e wi thicho oko Gachagua e apisi. Speaker mar od bura Moses Wetangula nolando ni pach jopiny bende idhi kaw chieng' tich abich jumani ka bura no ibiro yal tich ariyo juma manyien. Jafwambo marwa Chris Owino bro kero ni wach ni maler bang' dakika moko matin. Tigi mombe notimore pacho kaka wuono ne ni piny owacho koro yango ni oganda jo Kenya maromo 2.3 osendikore ne tiyo kod okumba manyien mar thieth ma itayo kod SHA ka bende gichiwo singo margi ni onge omenda mora mora ma osechule bwo chenro mar NHIF mabiro lal. Mind no yangi e nyasi mar chaka yanga chenro no manotelne gi jatend migawo no Debra Baraza. Lydia Okeyo miwa ler mar wachni. Neno odiechieng' mokwongo manochake ayanga tiyo gi kit okumba manyien mar thieth mar SHIF ma en achiel kuom kidienje 3 manie bwo chenro mar SHA e kaunti ma Kakamega. Jatend migawo mar thieth Dr. Debra Baraza notelo nyasi makamano. Wakenya mtusijisajili, unaingia tu kwa health center ama dispensary na utatibiwa bure na utapewa madawa bure. Ugonjwa haupigi hodi. Hakuna mtu ako na pesa nyingi wakati wote mfukoni, na ugonjwa siku hizi unagharimu pesa nyingi. Na waomba nyote tujisajili kwa SHA kutumia mfumo wa *147# halafu ufate maagizo. Baraza omedo kwa Uganda jo Kenya mondo mi omed ndikore kaka yorno ne giyudo thieth makare. Olero ni jogo mondikore biro yudo thieth mapoya manono ka jogo mosendikore mar chulo 2.5 mar osachgi biro yudo thieth osiptende mag level 4, 5 kod 6. Ukiwa na emergency yoyote, wewe unaenda tu kwa hospitali utatibiwa bure, na hiyo tunakuhakikishia. Ya tatu ni social health insurance. Tunasema once you register and contribute, yani ukijisajili na utoe malipo kidogo sana ya 2.75%, utaweza kutibiwa.
Watimo mos ni gima timore no wabro loso bang' dakika matin mondo chak waduogi iri kaendi. Wadoga ne mbaka wa mokwongo mane wagoyo cha ni gikone ne opedhi od bura paro mar thicho oko e telo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Jaod bura ma Kibwezi West Mwenge Mutuse ema nopedho parono kolero ketho ma itudo godo Gachagua. Jaod bura 291 nyosiketo kokgi e parono kendo kalo kwan ma idwarore mar jaod bura 117 kende. Jaod bura kwayo mondo medgi arita e kinde ma gitwak ewi thicho Gachagua oko e apisi. Spika mar od bura Moses Wetangula nolando ni pach jopiny bende idhi kaw chieng' tich abich jumani ka burano ibiro yal tich 2 juma manyien. Jafwambo marwa Chris Owino miwa ler mar wachni. Bang' jumbe bura mag paro mag thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua fuong'ore e kind jood bura mag Kenya Kwanza, gikone to paro makamano ochopo kare. Kar saa 8:42, spika mar od bura Moses Masika Wetangula omiyo it jopiny chiemo mane gisebedo ka girito kod sironyo. Order, honorable members. Wetangula oketo ayanga paro mokwongo mar thicho oko jalup jatend piny manie apisi e historia mar piny Kenya. I wish to notify the House that I'm in receipt of a notice of a special motion dated Thursday, 26 September 2024, and received on Friday, 27 September 2024, from the member for Kibwezi West, the Honorable Ekomas Mwenge Mutuse MP. The Honorable member seeks a resolution of the House for the removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua, AGH, as the Deputy President of the Republic of Kenya. E twak mare, Wetangula opuodho paro makamano mane opedh kod jaod bura ma Kibwezi West Enoch Mwenge Mutuse. Kaluwore kod Wetangula, paro matero Gachagua dala ochopo dwaro duto madwarore gi chik kuom yudo sir mag jood bura 291 kuom jood bura 117 madwarore mar pedho paro makamano. Having examined the notice of the special motion by the member for Kibwezi West, I find that the special motion meets the requirements relating to form and threshold set out in the Articles 145(1) and 151(b) of the Constitution and Standing Order 64(1). I have also satisfied myself that the number of members who have appended their signatures in support of the special motion exceed the minimum threshold of 117 members in this House. E paro mare, Mwenge Mutuse oseyo Gachagua kuom tiyo ataro mar chik yudo mwandu mag e yo ma ok ong'ere kaachiel gi koso bidhruok e apisi. With this special motion, Mr. Speaker, I am also laying before the table of the House the list of 291 members of the National Assembly who signed in support of the motion. Mr. Speaker, number 3, I will also be laying the bundle of evidence in support of the grounds in the motion. And number 4, I will be laying the list of witnesses, all contained in this bundle. Mr. Speaker, Kenyans will be shocked. Indeed, Kenyans will be very shocked when we finally unravel and demonstrate the grounds and the supporting evidence. Osiep manyien e kind ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny William Ruto onenore kendo bang' jood bura mag ODM keto kokgi e paro makamano. Moko kuom jood bura mag ODM mane oketo kokgi e paro makamano gin jatend kweth jood bura manok Junet Mohamed, jalek kweth jood bura manok Milly Odhiambo, Otiende Amolo, Samuel Atandi e kind jood bura mamoko. Junet Mohamed, the leader of minority. Honorable Mohamed Abdikadir, Honorable Yakub Ado, Honorable Richard Ken Chonga, Honorable Ali Wario, Paul Abuor, Badu Twalib, Dr. Charles Ochieng, Caleb Amisi Luyai, Elisha Odhiambo. Ataro kod geno mag ji mathoth, jood bura mag Wiper bende osiro parono kata odoko ni ogai margi Kalonzo Musyoka osebedo ka singon jood bura mag Wiper dhi chung' kod Gachagua e od bura. Patrick Makau Kingola of the Wiper Party, Mavoko constituency. Wach machielo mane omako dho jopiny en okang' mar jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro, achiel kuom josiasa machiegni kod William Ruto e gwenge mag Masawa, tamore keto koke e paro makamano. Ndindi Nyoro osebedo ka sayo Gachagua e dweche mokalo kendo inene ka achiel kuom jotelo madhi kawo kar Gachagua
e siasa mag masawa. Moko kuom jood bura mawuok e gwenge mag Mount Kenya kotelne kod jatend kweth jood bura mathoth Kimani Ichung'wah bende okwayo mondo mednegi arita motegno nimar jal ma giketo e liet en jal ma ok weth. And we have no business to advise the Inspector General and the Director of the National Intelligence Service on what to do. Honorable Speaker, you must direct the Inspector General of Police, who was approved by this House less than a month ago, to ensure that when this House is sitting within the precincts of Parliament and even outside and including committees of this House sitting, Honorable Speaker, members are secured. That, as Honorable Junet has said, we are not dealing with an ordinary matter. We are not dealing with an ordinary man. We are dealing with a black man with a very black heart. Got mar masawa pod dhi nyime kod bedo mapoth ne jalup jatend piny Rigathi. Jokanyo e sekta mar thieth makedo kod landruok mar kute mag ayaki dwaro mondo piny owacho mamalo kod 10 counties oketo omenda moromo e kedo kod landruok mar kute mag ayaki e kinde ni makony mar omenda mosebedo ka ichiwo kod riwruoge mawuok e pinje maoko osechako dok piny. Jafwambo marwa George Juma miyo ler. Thoth riwruoge moko mago mag piny owacho ma osebedo ka koro siro chenrogo mag gayo landruok mag kutego mag ayaki mawuok e pinje maoko osewacho ni ka oromo higa mar 2030 gidhi chungo kony ma osebedo kichiwo ne piny Kenya e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki kaluwore kod lipot mogol kod migawo mar thieth. Mae nyiso ni piny owacho mamalo kod mago mag kaunti nyaka koro bed kod ikruok ma kedo kod landruok mag kutego mag ayaki gin giwegi ma oting'o keto bajet ma oromo. Nok mar omenda mitiyo godo e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki gin moko kuom gigo ma jokanyo sektor mar thieth wachi de koro bedo hinga maduong' e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki poni ok oketi omenda ma oromo e pacho kae. Kama koro wagik kama donor funding duono, not all partners manyocha support HIV koro nyalo support fully. Momiyo dwarore ni program koro okaw gi the county government. Wajiwo county wa Migori kotelnegi chair mar budget committee, otelnegi the executive, otelnegi gi governor wa Mawahero mondo wane kaka waketo tenge budget mar thieth. Sana sana wadwani waketo tenge budget makoro chung'ne kedo kod kute mag ayaki. Eliza Owino mena pisa mochu ne chendogo mag kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori mane wuoyo ero mano kelo jokanyo ma kedo kod landruok mag kutego mag ayaki mane olosi koirruokno mar Kenya Legal and Ethical Issues Network on HIV/AIDS kata KELIN wach ni piny owacho nyaka keti ikruok makare mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e pacho kae. For many years PEPFAR osebedo ka support wamiyowa human resource, but sani joma chalo CHEB nigi fund cut maduong' kendo staffs manyocha konyowa ng'enygi odhi dala nikech contracts koro rumo. Wagombo ni county government o employ inwa staffs. Jokanyo ma kedo kod landruok mag kutego mag ayaki wacho ni counties duto e Kenya mangima ma oting'o county ma Migori nyaka koro med budget margi mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki. We've been relying on donor funding for a very long time in HIV prevention and treatment, and it is about time we had policies and frameworks in place to ensure our own independence. Kata bed ni kaunti ma Migori osegoyo okang' mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki, jokanyo sekta mar thieth wach ni pod nitie ragete mathoth ma koro thiro ng'wech mar kedo kod tuoni. Gombo ni HIV kikonene kaka service mopogore kakitimo other health services e kaka mar HIV bendo tim. Waonge ga separate center mar HIV services. We need to work towards ensuring that there is accessibility, affordability, availability, and the effective implementation of these tools. We need to ensure that there is a deeper understanding of the different perspectives of the networks of people living with HIV and AIDS and the policy makers. Nyaka sani lipot huko migawo mar thieth yango ni 9.6 mag oganda e kaunti ma Migori babende koro nyiso ne kuom ji 100 ji 10 koro dak kod kutego mag ayaki e kaunti ma Migori. Wan gi estimated number of people living with HIV maromo 76,000. Out of these 76,000, about 95% of them
osechako treatment. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ai wadhi yumoro machuku dugu tupodon gweche manyien mbrokelo irikata neno kuse orote wari adeka uchiel no ka endi Fred Osuru kani Dandora wacheni Ramogi TV kapo ni paro mar thicho ko Gachagua ogoyo kidi to gibiro tiyo nade gi Ruto jod bura gin joma pesa romo loko pachgi. Fred Osuru kwa Dandora erokamana nya Fred wacheni Melissa Trevor Gachagua neno matek manade nyaka jodala okwede newsletter sana ma Samuel Otieno kuwuok Sem pith kochiel erokamana nya Samuel Nodhiambo Owawa kawuok Abuoch erokamano wachoni wanini maber giweche mag thicho Gachagua okono giwe otiek tamne giwe weche mag thiche oko mondo otiek tamne erokamana nya Odhiambo wadhi yumoro machuok dogi weche manyien kikidhi mabor ahinya. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokawo okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, Migao mar thieth e County ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth ywa tole namba 0727 337 337 kata 0735 337 kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177 account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. End month imefika na najua unapanga kufanya shopping. Acha nikuibie siri sasa. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Mpenzi package na inatoka Quickmart. 500 ml na Rumoru milk 104 down to 88 shillings. Quick Choice sugar 2 kgs 259 down to 239. Golden Fry cooking oil 3 liters 1050 down to 799. Soko maize meal flour 2 kgs mbili 268 down to 238. Ajab home baking flour 2 kgs 172 down to 159. Salt 1 kg 42 down to 39. Sunrise basmati rice 2 kgs 767 down to 636. Baraka chai 500 grams 245 down to 175. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 2,416 shillings, meaning utasave 541 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message. This means that you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your product. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka stock bado iko na enjoy discount yako. Citizen Duka, the home of discount. Enoko yudre kate simbe sani. Koro ka Madam Didi biro gocho na to anabiro wacho ne ang'o?
Mayie, an kora rumo. Hello? Rajvir ni kanye? Madam Didi. Ngani bende wiye beradier? En sechunge koth kanyo, kuom seche marom nade? Dile mar puodho nokethre. An nanyiewo puodhono nikech nyaminwa maseher. Rabondo, nera machwe rabondo. Magi gin weche mage. Jatelo anatimo mos ahinya. Orwaki kendo erokamano kuom keto Ramogi TV kandi. Nikore kinde ma twak dhi nyime od bura ewi dwaro mar golo oko apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Paro machielo bende opedhi od bura mar Senate mar twak ewi kido kod timbe meg jatend piny Kenya wuon William Ruto. Senator ma Makueni Dan Maanzo chwalo parono kowacho ni Ruto osedhi ataro mar dwaro mar katiba ka oriwo koda ka rem chiwo arita ne jo Kenya ma isando gi jotend arita kwe. Senator Maanzo bende wacho ni Ruto oserem kao pach jopiny e chenro mag sirikal koriwo mano mar okumba mar thieth, siro somb mbalariany kod tudruok gi kambi mar Adani. Jaduong' moro ma jahigni 70 kod min ode ma jahigni 55 ne otho bang' mach wang'ogi e odgi mane ni e gweng' ma Yala B Kaweno sublocation Karachuonyo South e kaunti ma Homa Bay. Masirano manotimore iko gwen ma kawuono ne ojuko Joseph Onunga kod min ode Judith Mucha kane ginindo e odgino. Jalup ruoth ma gweng'no Eric Opere olero ni masirano ne ofwenyore mana kane mach koro osewang'o jodongo go morumo te. Ochich ni dibed ni majno ne otia gi ji kata ng'ato mane kod paro marach gi jodongo go. Nonro to pod dhi nyime. Establish gimano kelo majni. It is good mondo one note ni ma is the second attempt. The first attempt notimore higa mokalo kane bende noluonga dier otieno. Ne giwacho ni ng'ato temo wang'o jaduong'no e yot. Koro kana dhi kanyo to nayudo ka nitiere chupa matin mar petrol to mano dir gi reru to ne gi manage maginego majno kapok nowang'o. Majno nowang'o mana kom kende. By that time, ne watemo wuoyo gi jowa, ne ok wanyalo yudo identify ng'ato, to naluongo police, ma gin bende ne gidhi mbele gi investigations maggi. Koro giduto te ugolgi kendo tergi Rachuonyo District Hospital. Koro watimo investigation, wan bende wasekwayo jopiny ng'ama nyalo volunteer information mora mora, to wuog oko mondo bi office mara, kata odhi Oyugis Police Station. Kambi mar Kenya Pipeline ochako chenro mar geto yaro lach mar kuonde kano mwandu kod osigo miloso gi kambino. Chenro ma kamano biro duoko chien nengo keto osigo, golo osigo e nyamburko kod tero modhi mag petrol e chiro. Gino mabiro miyo osike chopo e chiro mapiyo mokalo. Kambino bende ochwalo paro mar medo atamalo mar omenda michulo nyamburko miting'o osigo obudho. Kaka kano osigo kawuok Simon 45 nyaka Simon 62 kuom lita ka lita ma bende biro konyo e chal mar apaya. The reason why they're applying for this tariff is they want to upgrade their infrastructure because the volume consumed in the country of petroleum products is increasing, and in order to increase efficiencies and to reduce delays and to better serve the customer, they need to upgrade their infrastructure. That does not come for free. There are certain capital expenditure and operation and maintenance costs they need to incur. And we come in as espoused in Section 11H of the Energy Act, where we have to be the ones to set the tariffs so that we can protect both the consumer and the licensee. So we're striking a balance. They're asking for an increase in their tariff. So we are considering the request, but also at the same time, as we're doing here today, talking to the citizens, we're also considering the citizens' view. And with that, we aim to find a balance and the best economic result for everyone.
Odonjo weche mag tuke ni Master Ibrahim Ndung'u notelo ne jo Kenya mamoko e tuke mag pimo sadha gi magina ma higani e piem mar International Practical Shooting Confederation IPCSC mane obagi e boma mar Lausanne mane piny mar Afrika ma milambo. Ndung'u matugo ne tim mar Bamburi Rifle Club kachiel gi Morris Njagi, Ashu Senik kachiel gi Sahub Timini nokonyo Kenya tieko thuolo mar 2 kidieny mar Production Division. Komachielo, tim mar Sami Onyango, Gerald Edo gi Mohamed Aden noloyo medila mar bronze e kidieny mar Production Optic ka Isa Jasmir Sian gi Mohamed Ramadan notieko thuolo mar 3 e kidieny mar Open Division. Kambi mar go punda mar Shabiki.com odhialo jaloch 2 gi mich maromo siling 574 pesa kanyakla. Victoria Mwangi maen jadak ma Buruburu e jaloch ma jumani piem mag Jio Moshe na Vieta ya Shabiki. Mwangi noyudo omenda maromo siling 350 bang' fuyo ndege e bor mamalo moloyo. Komachielo, Lydia Njagi noloyo bonus maromo siling 224,301 e kidieny mar Shabiki Super Jackpot. Njagi noyudo makare tuke 12 kuom 15 e jackpot. I'm here because of Shabiki. I have been playing Aviator on Shabiki.com and I discovered the promotion for Jio Moshe with Aviator, and I won 350,000 for the weekly highest multiplier. Yes, I'm very happy about it. I'm happy to win. I thank God. I also thank Citizen for the platform. I think it has helped many. Shabiki, yeah, it has helped many. Yeah, I'm planning to clear the fees for my kids and also thank God for the win and also invest the remaining. Phil Foden biro duoge team mar Manchester City e kinde ma team no biro rakore gi team mar Slovan e tielo mar 2 tuke mag UEFA Champions League otieno ma kawuono. Manchester City no wuok amodhi mar 0